Sasa mano timugika ntie bura mayalo edo sani North Eastern Frontier Counties kocha nikech weche makwan mar oganda mane okelo chochni e kwene mogik mano tim higa mar 2019. Koro ng'at ka ng'ato sani goyo kwano ruedhi madongo gini to ere kaka gidhi chumbo lwetgi e yo igla mar IEBC ni. Koro ng'at monyiewo jathum Victor ngene ka chieng' mane wadhi wuoth yie na ti godo to ka ine mikelo jok mobiro miel tine minyiso gi kaka gimiel kato doko ni gita margi to ine mikao joko chia dancers ni bu miel to kineno ka girwa miel ahinya nikech ine mangi chulogi to nitiere kaka iwinjo ng'o thumie migoyo. Koro magi gin gik ma waneno kae mak mana ni mogik en ni gigi duto keto wakanye nikech IEBC en institution ma important manyalo miyo piny Kenya jobarore, piny Kenya jolwar kata ok lwar. Koro kato doko ni lwedo moko nitiere ma ogich gidongo to nyaka gidhi gitim sinani mondo mi ging'ini to ere kaka ginyalo temo kelo public confidence kaka gibiro time to kang'eyo kata gibiro timo gik ma gitimo e radio ang'o mak bana no gika ma jopiny oseketie pachgi ahinya ni gima ber manyalo wuok IEBC onge. Koro gin gi ting' mapek gin gi ting' mapek mar neno ni giduogo yie mar jopiny ni kata doko ni lwet ji nyalo bedo kamano manyalo temo chandogi lakini gitemie malichie moloyo mondo mi gikel confidence gikel yie maka ji dhi e yiero to ok mane ombulu mamalo kata mana jok madwaro wajumbe jok madwaro governors jok madwaro senators bende obede gi yie moro ni inyalo ta yiero gi e yo mowinjore. Nyakura mogi mai kaka woman rep ma wajia